anyalo siro kendo ni piny owacho mondo mi jotich Nyasaye thuolo mondo bed piny mondo wuoye chike monego bedie nikech kata nitie magiweyo e chike gino monego giketi madawache kaka jatich Nyasaye Jemaima nitiere gik monego bedi kuom jadolo tiyudo kata kawuono Sharon jadolo nyombo higni 2-3 jadolo weyo chak nyuomo machielo jadolo chak weyo chak nyuomo machielo jadolo mayo nyaka nyirombe jaode kanyo koro ni gigudwa to wabed piny to walos gik malong'o monego timango monego jadolo kaka jadolo nego timango onego bedi tiyudo ka picha bilagi miyo kanisa koso teko to en bende en ng'ama yala odhi adhiya mbele no were gi Sharon no kawo Jemaima gidhi adhiya mbele to Sharon be dhi adhiya mbele gi tich Nyasaye kendo ochako we Jemaima to chako kawo Lilian to tich Nyasaye dhi adhiya mbele magi gik makawa bet piny tibro los chike ni jatich Nyasaye onego bed nango kichik mar Kenya koluore gi muma dwaro nango ka wuoye wach mar wuoth wach mar kongo to gi speed mamalo machielo ka in dereva ma in iwuone midhiriembo itingo family ni idhigo dala we yieng' ahinya dereva ko yieng' ahinya to nindo ka geche ma wan go kawuono mag automatic onge gi struggle kitimo to yieng' bi yieng' isechamo ringo gi kuon imadhe kata nyuka moro iluo kata gimoro nindo nyaka ang' teri ng'eyo ni seche miriembo ngima jogi duto ni e lweti chama kiasi kiki yieng' ahinya to wabed ka wang'eyo ni shereni ka onge Yesu ei to kobed shereni en shere nikech Yesu koro yude thuolo mar rwako Yesu kendo iful gi dhogi kaka muma wacho isipokuwa chik ter wacho ni wayala to kiku jiful to muma wacho maber e kitabu mar Jorumi 10:10 ni nyaki ful gang'o gi dhogi nyaki hul ini wuon ni Yesu en jawarni odonje ngimani mogik wabeduru gi kwe kaka jotich Nyasaye kata kaka nyithi Nyasaye gimiyudo gonye Nyasaye erokamano kawe gi chuny maler kik wamire pressure awuoyo mang'eny about mani nikech ang'ama miyo tang'eyo pressure ma seche moko bedo kochopo Christmas ni Sharon gini owuok gi gach gi dhi dala wabende wadhi dala gima duong' en ni kaw Yesu Christmas ichamo kamoro amora ma intie to gi joma intie go around in koyudi ni dhi dala sawa koyudi kuma intie waketuru kwe mar Kristo erokamano ahinya dakimulo no nyithiwa manyiri bende kinde makamagi ng'eni bende rusa school bende doro to ng'eni kanisa bende untiere ga gi programs ahinya jokota mana nyiri kende kama rowere duto kata jowuoyi kata yawuoyi an kwanza dwana wuo kuom jawuoyi nikech nyiri ipuonjo sate mine ipuonjo sate nyithindo ma jowuoyi onego wabedo gi program mar puonjo nyithindo ma jowuoyi nikech nyiri yudo kosepuonji nyiro puonj ler nyiro puonj kako nego manage themselves nyiro puonj gik mang'eny to nyathi ma wuoyi cha to time nade to weye samo weye to wa expect future makiny nyako donjo ka wiyo tegno en prepared to wuoyi ombekni koro yudo kaka wuono marriages mang'eny jowuoyi ok gin responsibilities gi kawo giwene nyithindo manyiri nikech wapuonjo nyithindo manyiri ni nyaka ibed gi giri moro nyaka itim kama to wuoyi waketo nango koro programs mag jowuoyi